Ramogi Jumapil machielo di chienge medo ringo kawuono en dwe ndalo 16 dwe mar auchiel 2024 di chieng mabende Jumapil kaka Jumapil kama Ramogi bang' wuok e odira joma dhi e chiro bende osea wadani wang'ie to piny Kenya ringo kadhi kama chalo nare dipo ni ng'ama riembo piny Kenya riembe e yo mowinjore koso nitiere to moko ma jopiny ne godo to joma neno ka to nitie gin gi paro mane e thuolo ni Ramogi weche mag siasa omako mach e pacho ka kendo kiwinjo duond jodolo kata duond oganda joma thoth kwayo ni mondo kwe obedie mondo dongruok ochop ne jopiny ok kwe ni nitiere lweny to kwe nitiere weche moko magidore ahinya ei sirikal mamiyo jalup jatend piny sani koro iwacho ni chal ka gima go siasa moko ma jomoko neno ka gima ok dhi kare kata kamano en owuon owacho ni en kod ting' mar oganda mawuok e gweng' ma owuoke nikech ng'ato ka ng'ato nitiere gi kama owuokie. To bende wach mar paro mar chik mar omenda midendo ni finance bill makoro igeto tere e od bura juma makinyni bende koro mako mach. Jo od bura winjo ni nyo oyudo ote machuok manyiso gi gima winjo bed ne gitimo. Ka koro telo kata teko odok e lwet japiny ka koro japiny ema chiko ja od bura manoyiero. Ramogi odhiambo ni waketo Kenya e ratil an kod Omullo Junior kaachiel kod Wilberforce Otieno e ratil marwa odhiambo ma kawuono. Machiegni uru e ratil kendo daher mondo waketane Kenya e ratil ni kama Kenya koro chopeni. Dipo ni nitiere gimoro ma jopiny chich ni iriembo Kenya yo ma ok gidwar speed dhi mang'eny ahinya koro nyiso dereba ni dereba abiria chal ka gima chunygi koro chako likore ma chunygi lewo bende lewo ing'e nitiere jomoko makoidho nyamburko to ka nyamburko dhi gi ng'wech ahinya to chunygi nyalo wacho ni terwa mos ok wane kwadhi maber. Jalup jatend piny bende wacho ni gima ne owuro koso ne en mana riwore gi Raila Odinga ka koro jatend piny masani wacho ni Raila koro en ng'ama ber to koro gin bende nyaka koro ging'won ne ang'wono Uhuru nikech chal ka gima Uhuru osethegore gi Raila koro Raila odok kuom Ruto akia ni mane en machiegni Omullo. Erokamano George Bati. Yes. Erokamano. Ing'e ni iwacho ni ni koro drive inyiso nodok chien matin. Ogoyo But ing'e ni ok onego bed ni giji tiyo gi nying jakom nikech koro jakom wuoyo gi William Ruto mano koro nyiso ni koro dhi unite Mount Kenya. Mano onge justification ok onyalo wacho ni mane reason momiyo ywak to onyalo bedo reason to ken reason mar keto gimiluongo ni weche mag ukabila to kabila en gima oncho wacho ni president koyier presidency manigi ne president oting'o president gi jalupne nyiso ni gin tijgi en mar riwo jo Kenya te joma noyiero gi kata joma nokoyiero koro gima ne chando jo piny ni jalup jatend piny en kowuok State House ten Nyeri kowuok Nyeri ten Nakuru kowuok Nakuru ten Nyeri to onge kumosa dhi wacho no dhi kata Homa Bay odhi Turkana odhi koro man itemo nyise ni to wuoge dhi e mbele kocha but gima timore ni apenji Omullo we ang'adi mokwongo kaka pok iwacho gima chande richo ni kanye ka jalup jatend piny odok thur wacho ni okwonga nyiso oganda wa gima en koro kata kadhi e pinje gwenge mamoko to kara wa ka bende ji oseng'e gima dhi tero injili madhi tero e piny maoko ni ji osewinje ka George Bati. Yes. It is against the law. Presidency en gimiluongo ni the unity of a country. Presidency ka in deputy president ok nyalo wacho dhou every time and then ni in kiwuok tidhi wacho dhou in mane gima inyalo wacho kende koro jo Kenya moko gibiro paro nang'o to ineno ka jatend piny jalup jatend piny osebedo ka yware gi ji mang'eny nikech nochako wach mar shares ting'e ni shares cha neno ka pogo jo piny to chako biro mar wach ni wan koro kaka jowa wan wadwa riwo jowa ni ere kako dhi konyo jo Kenya ere kako dhi konyo jo piny to gima chando jalup jatend piny ni gik moko ariyo ni vijende makucho ne dwa wuok nikech ng'eni ji chapni ng'eni ot ka ji gore to ne kijande moko dwa wuok kanyo mag dwa miyo koro ok obed gi power koro embo otemo mana ywakore koro embo kose ywakore to dwa no bed gi power mondo ji ong'e ni ka dhi gik bele kucho to dhi obed gi power manyalo miyo namba 2 nikech ne osewacho no keto tegu ka gi ka mar mako jomoko to ing'eni Ruto nowacho maber niya ni ji te romre odwa ni ji te oriwore kanyakla koro ka jakom osedhi magi wuoyo ni wach mar African Union yes. To obwoge nikech samoro neno ni ka jakom obiro to nitie kaka gik moko dhi bagni namba 3 nikech koro an nicha nyisi ni ane committee matimo gimiluongo ni maja e kind ANC
gi UDA ma mbele ka kapoko gik dweni to wadhi timo majano. Koro majani ikech kineno ka jatend piny wuotho gi Mudavadi sana to no ni en koro igole oko mane mino ncho kelo sharia more UDA ni koro kech UDA na wacho ni ntie party leader kaso ntie idwa ket two deputy party leaders. Koro oduogo wacho ni gidhi amend constitution mar UDA ni magidhi keto gimoluongo ni assistant deputy party leader. Koro gimiyo no dwa ket assistant deputy party leader ikech ok odwa no share power gi jomoko gi. Koro gik machande ng'eny to wan wanyise ni jaduong dok piny we golo koki chon. Dhia amos waketa weche mogech gigi ka jatend piny obiro to nego koro luongo jogi mondo okwe nyieno nyise ni the most ochako chon ahinya ochake chon. Wacho ga ni siasa ka ng'ato go kwande. Raila Amolo